nyithindo. Daktari ka un daher mondo wang'iye tuo mar anemia kuom nyithindo kata nok mar remo kuom nyithindo ma bende en tuo mithoro romo godo e yori mar thieth mar tich odiochieng' kodiochieng'. Mano waromo godo e odiochieng', en achiel kuom tuoche mana wacho ni waromo godo odiochieng' kodiochieng'. Ong'eny kuom nyithindo? Ong'eny kuom nyithindo, nyithindo moloyo nyithindo ma hikgi pok ochopo higni 5. Anemia en ang'o? Ahinya mantiere kuom nyithindo. Tuo mar anemia kaka wang'eye gi dho mwananchi ma kawaida en ni remo rumo e del. Kwang'iyo gima timore en anemia ni remo wan gi chembe mopogore opogore mag remo. Koro wan gi miluongo ni red blood cells. Red blood cells goendo monyis e picha mwaneno kaendi niendi, sama red blood cells odok piny e del, wawacho ni jatuono nigi anemia. Koro sama waneno gi to ibiro winjo kwa wacho ni red blood cells odok piny kata en gi hemoglobin man piny. Hemoglobin en gima yudore maloso red blood cells goendo. Koro kaka picha mwaneno niendi, picha mantiere kor cham kocha en red blood cells moromo makare, mano jatuo maonge gi anemia. Picha man bathe koniendi en red blood cells matin. Ibiro neno ka gikere. Ok gin tiere moromo, ok gin tiere makaponono kata ni wacho ni kata ka lwedo achiel kama ama red blood cells e remo to nyalo konyo adieri. Neno ka konchielo ng'eny, konchielo tin. Kumo ng'eny ni wacho ni ma en remo maber, to kumo tine cha wanyalo wacho ni nyathini nitiere kod tuo mar anemia. Mano kaponono kaw rembe nyithindo ariyo to ng'i kachiel chal kama, to ma en nyathi ma rembe ni piny kata entiere kod anemia, moro ni ogego. Koro red blood cells nitie kaka ipime lab. Koro bro nyisi ni red blood cells ni kiwango ne en marom nade, to kila nyathi kiwango mar red blood cells luwore gi hik nyathi. Koro onge gi namba manyalo wacho ni ka en kochopo kama endi to tin, nikech luwore gi hik nyathi. Nyathi mathin mayom red blood cells ge ng'eny ga moingo nyathi ma maybe jahiga 5, jahiga 10. Koro dok ga piny kaka luwore gi kaka nyathi medo dongo. Ang'a timore ga kuom nyithindo ma pod tindo momiyo gibedo kod red blood cells mang'eny kipimo gi nyithindo kaka hikgi medo dongo. Luwore gi kaka nochwe, kaka ochwe dhano chwecho. Kini sama nyathi nitiere e ich, muya muyweyo ok ng'eny ahinya kaka man oko. To red blood cells giendi konyo e tero oxygen, muya mwaluongo ni oxygen e del mang'eny. Koro nyathi sama en e ich, odwaro red blood cells mang'eny mondo oyud okaw oxygen mang'eny manyalo tere dende. Koro kowuok oko to nitiere changes, nitiere lokruok matimore e del ma ong'iyo gi oxygen moyweyo, kaka oboge medo dongo. Koro oxygen ng'eny oko ka onyalo ywe mang'eny, koro ok ohitaji red blood cells goendo. Kipimno ni watiere kod kidienje di mar anemia, kosenena kwach ni anemia kamano tenena anemia kamano. Koro kidienje mag anemia luwore gi gimokele. Mokwongo kidieny mokwongo waketo ni gimokele. Anemia red blood cells giendi nyalo bet ni nok e del nikech del ok los gi moromo. Red blood cells iloso e bone marrow, e ondhudho mar chogo. Koro chogo nyalo bet gi shida ma mone loso red blood cells goendo. Nitie tuoche manyalo miyo chogo bet gi shida mag loso red blood cells giendi. Tuoche machalo kapo ni nitiere kata kansa modonje chogo, to nyithindo goendo kansa goendo dhi chamo ondhudho mar chogo noendo mamono gi loso remo. Mar ariyo en sama red blood cells giendi del ketho gi piyo piyo. Koro nitiere gik manyalo miyo red blood cells giendi kethore piyo piyo. Tuo machalo kaka malaria komako nyathi, to malaria dhi to attack red blood cells giendi to ketho gi piyo piyo. Nitiere nyithindo especially e gwenge wa ma Nyanza, Western kata kidhi area mar Coast, wan gi tuo mwaluongo ni sickle cell disease. Koro sickle cell disease nyiso ni red blood cells gi noko chwere maber, giloko kitgi. Shape gi ok gin shape mineno moluorore kaka maendi. Koro del neno mano endo ka gima rach, koro iketho gi piyo piyo, igolo gi e del piyo piyo. Mano endo nyalo miyo rem nyathi dok piny. Mar adek en sama nyathi lalo remo, onyalo bet ni ochwero remo kwa kata e ombiye, ka njofni omake en gi njofni mang'eny machamo remo kuome. Koro wawacho ni blood loss be nyalo kelo
remo dok piny. Koro mar ariyo mano endo kidieny mokwongo mane wawacho ni types of anemia luwore gi gima kele. Mar ariyo en wang'iyo ni anemia ni endi obiro mapiyo piyo machal nade. Inyalo yudo ka nyathi last week no bera to kobiro kawuono ni endi to rembe ni piny kabisa, waluwo wacho ni acute. Koro nyithindo mobiro ma rembgi olal piyo biro gi tuoche piyo molo nyathi ma rembe lal mos. Mar adek en luwore gi aina chiemo ma gichamo. Koro ka nyathi ok cham chiemo mamiye nutrients mag loso remo, then rembe nyalo dok piny. Mago wabong'iyo ni to ginang'o gini kata gin kidienje mage mag chiemo manyalo miyo remb nyathi dok piny kata remb nyathi medore maber mokalo. Kata kamano e gwengewa mag Nyanza ka Dr. Josephine yudo ni tuo mar malaria wasekedo godo higni mang'eny to pok watieko lweny no. Mabende wantiere kod campaigns mopogore opogore ni ndalo duto te kata koth chwe kata chieng' rieny nyithindo mantiere bwo higni 5 mondo mi oninde bwo net mothiedhi mondo geng' tuo mar malaria. Daher mondo mi mulna mana matin kaka tuo mar malaria thoro tieko remo kuom nyithindo nikech ipimo kata ni en achiel kuom gigo manyalo tieko remo kuom nyathi. Kato kod tuo mar anemia tuo mar sickle cell tisepimonwa kaka otimo nikech en kar red blood cell ni odhi oloko kite kato koro del gore kode, koro del kethe koro otieko remo e del. Malaria, kute mag malaria timo remo nade momiyo ginyalo tieko remo kuom nyithindo? Mokwongo nyathi matuo man gi malaria ibro fwenyo ni seche moko ng'ok, koro nyiso ni kata chiemo mochamo matin cha ogolo madino konyo e gero remo. Mar ariyo en ni dhoge rach, koro kochiem maber. Mar adek kute mag malaria giendi specifically ohero red blood cells giendi, gidonje red blood cells giendi, to sama gidonje gimako red blood cells to gimiyo koro red blood cells giendi neno ka gima ok gin gik monego bed ni e del. Koro sama del fight gi kute mag malaria giendi to geng'o to ketho bi red blood cells goendo. Ma nyathi ka tuo mar malaria omake to ibro yudo ni thothne entiere kod nok mar remo. Ng'eny gi. Wamng'iye kidienje mag chiemo, ipimonwa kata ni nitiere kidienje moko mag chiemo ma ka nyathi ok yudi to samoro nyalo bedo kod chandruok. Kidienje mag chiemo ma nyathi kok yudi to nyalo bet gi chandruok. Nitiere chiemo mamiyo nyithindo nutrients mag gero remo, waluongo ni animal proteins, rech, gweno, ringo, alode ma wan godo ma waluongo ni green leafy vegetables. Koro kaka e gwengewa wanyalo bet gi osusa, dek, osuga, spinach. Mago endo ng'eny gi miyo nyithindo nutrients mag gero remo. Daktari doga ni seche ma untiere kar tich samoro kawo ga data kata ng'iyo kwan mar nyithindo mabiro kod chandruok mar nok mar remo e gwengewa mag Kaluo ka kwano chalo nade? Wantiere kod nyithindo mang'eny mantiere bo higni 5 manyalo bedo kod chandruogni koso okorach kodwa ahinya nikech ka ng'iyo to bedo sipuonji ahinya kotenore kod tuo mar malaria umiyo tinde watemo geng'e kata doko ni pod entiere, watemo mondo nyithindo cham chiemo makare kata doko ni samoro pok wachopo kama wantiere. E gwengewa mag Kaluo ka chalo nade tuo mar anemia kuom nyithindo? E gwengewa mag Kaluo kaendi kata kwadhi kar od thieth kama antiere Russia, tuo mar anemia ni endi ng'eny. En emiyude ka en malo, onyalo bet namba 1 kata namba 2 ma miyo nyithindo irwake ward. Gimomiyo mana kaka nawacho ni gwengewa giendi watemo kedo gi malaria, lakini malaria pod nitiere nikech nitiere joma pod ok lu chike gik mowachi mondo watem geng'o malaria. Mar ariyo nawacho ni aina chiemo ma nyithindo chamo, koro pod wan gi nyithindo ma chiemo koromo dend gi nyithindo ma waluongo ni nigi malnutrition. So sama gin gi malnutrition no endo pod rembgi dok piny. Nawacho sickle cell ng'eny gwengwa kaendi. Seche ma ng'ama miyo nitiere kod nyathine to nitiere moro ranyisi moro monyalo neno kata monyalo neno kuom nyathi ma samoro nyathi ne onge godo kapono ni nyathi ok en nyathi mantiere kod sickle cell nikech ng'eni ka nyathi nigi sickle cell tibro ng'eyo chakre
e okang' mokwongo ni nyathina ni tentiere kod sickle cell tiende ni koro chandruoge kaka nok mag remo kata anemia onyalo bedo godo. Ponono kwa golo sickle cell oko, ranyisi mage ma ka ng'ato neno kuom nyathine to onyalo chichni nyaka bedie ni nyathine ni nitiere kod anemia. Erokamano. Ko ranyisi ma nyalo nyiso ni nyathi nok gi remo. Abro correcti kanyi kama ni wacho ni nyathi mama man gi nyathi man gi sickle cell nyalo bet nong'eyo. Ng'enyne nyithindo man gi sickle cell sama wayudo gi ng'eny gi wayudo ka rembgi ni piny. Koro rembgi ma piny ni ema bro nyisowa ni we wang'iane no onyalo bet gi sickle cell. Koro ng'eny mine jonyuol ok ong'eyo ga. Koro kosetimne gi tests kore ka wang'eyo ni nyithindo gi endi nigi sickle cell. To gima nyithindo gi biro, nyithindo ma nigi nok mar remo e del, en ni inyalo yudo ka nyathi seche moko ol ok otug kaka otugoga pile. Chiemo, nok mar remo no endo miyo appetite dok piny. Koro nyathi ok chiem maber. Mar adek, nyathi ok tugi kaka onego bed notugoga. Ka en nyathi mayom ok odong kaka odongoga. Koro mago dalili ma general ma ng'ama mama nyalo ng'eyo ni nyathine nigi nok mar remo. Sama ng'ato nigi nok mar remo, fuonde te mag del bedo affected. Koro ibiro yudo kata ni obwongo nyathini endi yudo ka ng'eng mang'eny. Kodhi nawacho ni ok otug mang'eny. Ok otug mang'eny nikech owinjo kool seche te. Yani remo wahitaji remo e del mondo miwa teko. Nyathi ka en nyathi maduong' to onyalo wacho ni owinjo ka adundo ne gwecho matek. Ka en gi remo machwer kata mane intestines, ibiro yudo ka chone okone kala ne opogore, okone biro ma black ma marateng'. Inyalo yudo ka ogamo muya, oyueyo matek kata oyueyo mapiyo piyo ne nyithindo mathindo thindo. Maseche makoro remo tin to yudo ka remo dwani mondo mi oringe fuoni mopogore opogore mondo mi oter madini, oter oxygen, to nikech otin koro chuno adundo mondo mi ogwech matek. Koro biro chuno ni nyathi mondo mi adundo ne ogwech matek nikech remo dwani mondo mi oringi mondo chopi. To remo tin kaka nyalo timo onge. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking.
Dari chapu zako zinakaaje? Akini zake ajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiew mokuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni olwokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Another super sato mawarro mekae ni cheno minongo ni Thumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma itire no kako. Kama sana kumungazwa mkando. Koma vitu na nirea. Ngani Ramogi nyarnyakati. Ngani kolo smita. Thumdagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno, mana Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Antiere kod Dr. Josephine studio wang'iyo tuo mar anemia kuom nyithindo mantiere bo higni 5. Opimonwa kacha ni gik mang'eny mokalo nyalo miyo nyathi bedo kod tuo mar anemia kata nok mar remo, kaka wanyalo kete kod dholuo mayot. To nitiere ranyisi makinde to onego beni chich ni nyathina ni nyaka bede ni gimoro rach kode. Kanyo wabro dhigo nyime matin. Kane pok wadhi e yoyo wach nitiere gimoro ma diher mondo mimede matin kapok wadhi nyime. Gima daher mondo amede matin en nok mar remo niendi mokuongo mine ne nyithindo mayom na wacho ni wach nyithindo mayom nyithindo monyuol kapok ndalo gi oromo ng'eny gi bet gi nok mar remo nikech madini magero remo miyo nyathi matin no endo ka hich dhi tieko ndalo ne. Mar ariyo nyithindo ma omi chiemo wawacho ga ni sama nyithindo nego bed ni dhoth moko migi gimoro amora kuom dweche 6 kore kichako migi chiemo moko. Koro nyithindo mochak miyo cha dhiang' kapok dweche 6 go oromo remb gi bet mapiny nikech cha dhiang' onge gi madini moloyo to madini mwawuoye en iron en madini ma iloso go remo en important. Nitie moko matindo lakini en important moingo moko goendo. Koro cha dhiang' onge gi iron moromo ma nyathi nyalo yudo e dende. Koro nyithindo momi cha dhiang' kapok dweche 6 oromo.
Erokamano ahinya. Seche ma pod wantiere kidienje mag anemia gi wayudo kacha tuo mar sickle cell, wayudo tuo mar malaria kaka gitimo remo, wayudo kacha bende madini mar iron kaka imulonwa ka isemulona fuoni mopogore opogore. Kane wachako chenro ni Dr. Josephine ni mulona kamoro ni seche ma ondhudho ma bende en bone marrow okolos remo e yo madwarore kata e yo mowinjore, mano bende nyalo kelo nok mar remo. Thothne winjo ga kuluonge ni aplastic anemia, gimoro ainano. Pimnwa gima nyalo miyo nyathi bedo kod aplastic anemia. Gima nyalo miyo nyathi bedo kod aplastic anemia na wacha achiel kuomgi kansa, tuoche machalo kaka kansa. Mar ariyo ka gin gi infections mwaluongo ini kwang'iyo infections, germs makelo infections goendo, wan gi bacteria, wan gi viruses, malaria en parasites, koro nitiere viral infections moko manyalo donjo ndhudho mar remo machung tich ma ndhudho mar remo noendo tiyo. To thothne gi bibro fwenya kosene ranyisi ka to nyathi kotimne nonro gi duto tete nyalo ng'ini kare cause mar chandruok en ang'o. Koro kose ne nyathi ka nyathi ni nigi dalili goendi, ne wacho ni ibro yudo ka nyathi ol, yudo ka seche moko wenge ge rachar ahinya or wenge ge olokore maratong, ibro yudo ka dende tar okotug kako nego bed no tugo, okochiem kako nego bed no chiem. Koro gima kelo nok mar remo niendi wabro ng'eyo mana ka koro watimo tests monego bed ni timo. Mabende wabodonje bang'e kako timo diagnosis. Mano bende marwako e kidieny machielo mar chenro ni osekel ni nyathi Dr. Josephine. Ineno ranyisi ni nyathi ni ne nyathi mane chapni owe tugo owe chapni ol nikech ok onyal yudo muya moromo e dende, nikech muya kata oxygen kata madini ok nyal ringo nikech remo tin e dende. Samoro bende ineno kaka dundo ni gwecho matek mana kaka ne wasewacho cha. Thothne utimoga diagnosis nango mondo mifweny ni to nyathini en gi anemia ema chande. Koro diagnosis mondo tim mokwongo wakawo gima waluongo ni history. Wapenjo, nitiere penjo penjo ma ng'eny ji wacho ga ni penjo maswali za clinic, we penjo mag clinic goendo. Penjo mag clinic goendo nyalo konyo, wanyalo miyo wang'eyo ni anemia niendi nyalo bet ni okele gang'o. Ok waringe test mokwongo. Koro ing'eni kaluwore gi penjo noendo, alafu wang'iyo nyathi, wapimo nyathi, waluongo ni physical examination. Koro samwa pimo nyathi, ibro yudo ka nyathi na wacho ni samoro nyathi nyalo bet ni wenge ge olokore rachar olokore ratong. Ng'eny nyithindo ma wenge ge lokore ratong to wenge ge rachar ok pink, wang' ma kawaida nego bed ni en pink maber. Gin nyithindo ma anemia gi okel gi destruction mar red blood cells giendi. Koro samwa dhi timo test, koro watimo test kaluwore gi gima waparo ni okelo anemia niendi. Koro nyaka wapenj maswali mag clinic goendo, nyaka wang'e nyathi niendi, alafu waore e lab. Koro e lab emwabiro pimo remo. Koro remo samo pim noendo bro nyisowa ni en anemia machal nade. Kiwango mar red blood cells chal nade, kiwango mar hemoglobin mana wacho chal nade. To e remo noendo po nitiere gik moko mwang'iyo kendo, nikech na wacho ni chembe achiel kuom chembe mag remo gin red blood cells. Wan gi mwaluongo ni white blood cells, wan gi mwaluongo ni platelets. Koro ibro yudo ni ka gin nok gin te, to nyathini nyalo bet ni en gi aplastic anemia mane wacho no, nyiso ni ondhudho mag choke gi ok ti completely, ok los chembe mora mag remo. To kiyudo ka ena red blood cell ni ndie ma odok piny to moko ka beyo, then inyalo ng'eyo ni samoro red blood cells giendi ochamgi gi gimoro, ochamgi gi malaria, ochamgi kata gi sickle cell. Seche moko koro mano endo awacho ni wapimo, wang'iyo remo, gima luongo ni full blood count. Mar ariyo, test mwatimo kendo en nitiere kaka inyalo golo ndhudho, gima luongo ni bone marrow aspirate. Seche moko ma idhi ng'i godo, ma pathologist ng'iyo godo ondhudho noendo, to wacho ni ang'o mantiere ondhudho niendi. Koro kapo ni en kansa emodonje, to onyalo neno samo ng'iye microscope. Kapo ni nitiere infection ka, to nyalo neno.
Mar adek en test mwatimo giendi, moko watimo ga mar ng'iyo ni ang'o manyalo kelo. Koro ka en malaria to nyaka wadhi wapim malaria, ka en sickle cell to nyaka wadhi wapim sickle cell. Nyathi ma nawacho ni nyalo lose blood e okone, nyaka wapim okone mondo wang'e ni oko kawaida ok onego bed ni nigi remo. Koro nitiere test mwang'iyo manyalo ng'iyo ni okone nigi remo koso onge godo. Ka en gi njofni idhi pim, ing'iyo, ibro yud ka njofni nie okone. Wamulda kapok wadhi mabor ahinya kata kapok wawuok aroko ka seche ma oko mar nyathi nitiere kod remo, thothne wacho ni onyalo bedo infection, onyalo bedo kata njofni samoro. Giang'o gini kendo manyalo miyo oko nyathi bedo kod remo, ma nyalo wito remo mang'eny, manyalo miyo nyathi bedo anemic. Especially osefwenyo nyithindo madongo, nitiere nyithindo man gi tuoche kata mamiyo gibet gi rem. Awacho kata nyithindo man gi sickle cell. Seche moko ginyalo bet ni gitiyo gi yedhe mageng'o rem giendi. Group mar yedhe mageng'o rem waluongo ni NSAIDs. Oting'o brufen, oting'o aspirin. Yedhe go endo ohinyo irritate ombiyo mag nyathi. Koro nyalo miyo ogolo remo nikech ok create wounds e ombiyo go endo, okelo adhola. Mar ariyo, nitiere nyithindo manyalo bet gi tuoche mag nyimbi ich. Ok wanen gi mang'eny koni ahinya, but ginyalo bet ni gintiere achiel. Tuoche ma onyuol gi godo, waluongo ni Crohn's disease, manyalo miyo giwito remo. Nitiere nyithindo man gi allergies. Nyathi man gi allergy mar chak, kao milk protein allergy. Koro sama en gi allergy no endo, nitie kaka nyimbi react ma miyo olalo remo. Dr. Josephine, seche ma usetimo test gi samoro kaneni malaria, utimo test mar malaria, yuro ni nyathini nigi malaria, ikao history, ineno kata samoro malaria ni osechamo nyathini kata en e kidieny mamalo e remo ka, biro nyisi kaka laktar ni nyathini to gimomiyo nogi remo en tuo mar malaria. Kaponono ni en tuo mar sickle cell, ubo timo test go kachiel kod history kaka ni wacho go, kata biro nyisi nyathini to chandruoge maduong' en sickle cell. Samoro bende ondhudho ne moklosa remo madu kaka dwarore. Ibro wacho ni nyaka beni ondhudho ema ntiere kod tuo kata ema ntiere kod chandruok. Gik moko kaka oko mani wacho ni bende ubro ng'iyo cha, bende bro nyiso in kaka laktar ni ma ema kelo chandruok momiyo nyathini nitiere kod nok mar remo. Ponono ni nok mar remo ok othiedhi e seche mowinjore. Ponono ni samoro gino osebedo katimore, to samoro ng'ama miyo okete nyao moro, kata jarit nyathi okete nyao moro, oneno ka nyathini ratinde dok piny, oneno ka nyathini ok tugi, oneno ka nyathini appetite ne dok piny, nikech ni wacho ni ma bende miyo appetite mar nyathi dok piny. Samoro nyathini bende ogamo yueyo. Ponono ni ok othiedh sickle cell. Complications mage monyalo biro godo? Complications mar nok mar remo, ne wacho ni oxygen dwarore e del kamora mora e del. Development mar obwongo. Koro nyathini endi IQ mare ok bibet maber kaka nyithindo moko. Ibro yudo ni ma nyathi ma wadhi wacho ni nyathini endi ofwe class. Nikech ok owinj gik moko ok donji. Obwongo ok odongore maber. Mar ariyo, del kaka adundo. Tuo nok mar remo nyalo kelo failure mar viungo mag del, adundo, chuny. Koro e adundo kanyo endo nyalo kelo heart failure, nikech ne wacho ni adundo temo gwecho matek mondo ter remo moting'o oxygen e del. Koro ng'eni adundo ol. Samo gwecho matek no endo obet malach mokwongo, alafu tije koro ok gwech maber kaka onego bed no gwecho. Mano endo dhi kelo gimiluongo ni heart failure. Yani ka adundo kelo heart failure, then nyathino nyalo yudo nyaka heart attack. Nyathino nyalo wito ngimane. Ne wacho ni ok gidong maber. Koro nyathini endi biro yudo ka jowete gi boyo, yudo weight maber, dongo maber, to en osiko kothirno kanyo endo. Erokamano ahinya Dr. Josephine. Wang'iyo kacha complications mag tuo mar nok mar remo kuom nyithindo, opimonwa gi maber mokalo. To samoro daher mondo mi achaka ng'inji ni wach mar adundo gwecho matek kata adundo bedo maduong' makoro kodhi tiyo tijene kaka dwarore. Thothne kwa neno jok ma dhi e gym, iyudo ka giting'o ga chumbe, giting'o ga gik moko, teni gitiyo matek, koro ibiro kata ka gog gi yarore. Kaka kaponono ni nok mar remo nitiere kuom nyathi, bochuno ni adundo gwecho matek, adundo tiyo matek mokalo, kaeto ok obed size ne oyarore, otemo bedo maduong' nikech otiyo matek. Ka osebedo maduong' kamano, tibiro
yudo ka tich mano nego beno tiyo cha oko timalong. Waka oyueyo ka waduogo to wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chiena tandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Bidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Ingeni muna enja herana. Another super sato mawarro mekae ni e chenro miluongo ni Thum Dagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morli lo kuma tire no ndo kao mesa na kuma mzongo Koma vitu nanirea. Nonganilin Ramogi nyarnyakachi. Nungani Kolo Call Instrumental. E Thum Dagmor, Geso ka ngeso, Sang'wen Otieno. Mana e Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Kali nyako chia. Chungalo. Serikali saidia. So machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Kitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, Teacher Beach, saa 1:45 mar otieno. Mondo iyud wendane kaka sikiza timu mari, dimana *812 *784#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Nawatakia Wakenya Eid ya furaha na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maelewano. Oganda jo salam jiwo kwe kod achiel mar oganda e kinde nyasi mag Eid ul Fitr ma oyango giko tweyo kuom dwe achiel. Awan kaka uono kod gwen 650
mama uso duto kuom dakika matin dakika par. Jonyiepo mag gwen gindo biro kowuok e kor piny koni gi koni. Jopith ouso gwen manengogi oinga 400 e bwo thuolo mar saa 1 e chiro mamor Malanga, Siaya. Shughuli hii ya kufufua mwili ilianza kitu saa 9:30 ya leo asubuhi. Maafisa wote wa serikali walikuja, watu wa kijiji. Obila makisio duoko maiti mane oiki dwe chario mokalo e kar kano ringre bang' anyuola mane oiko yudo ng'atgi kangima. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Josephine mabende en laktar molony ahinya e tuoche mag nyithindo, oyudore Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kawuono wantiere kod chenro mar penj laktar. Daktari, wang'iyo tuo mar nok mar remo kuom nyithindo ma wanyalo luongo ni anemia. Waseng'iyo kacha gigo manyalo kelo tuoni, waneno kacha complications ma tuoni nyalo biro godo, waneno kacha ranyisi ma kineno kuom nyathi nyalo wacho ni oyo nyathina ni to nyalo bedo ni en gi nok mar remo. Mak mana ni ok wabi wacho ni en gi nok mar remo, nyaka idhi miwuo kod janyuol, mikau history, ma itim tests mopogore opogore. Daher mondo mi ipimnwa ni kusetimo test gi miyudo duoko, ere kaka uthiedho nok mar remo kuom nyithindo? Thieth mar nok remo kuom nyithindo luwore gi gimokelo nok mar remo niendi. Nitie ma straightforward kwa ng'e ni nyathi ok yud chiemo makare. Wabro advice janyuol ni mondo omi nyathi chiemo makare, chiemo aina chiemo manawacho ka. Thieth ne be luwore gi kiwango ma remo odok godo piny. Nikech nitiere moko ma wanyalo miyo gi madini manawacho magero remo ka. Mondo omi nyathi, halafu waluwo, watimo follow up, wang'iyo ni to nyathi dhi machal nade. Nitie kiwango ma kochope, to nawacho ni kiwango luwore gi age mar nyathi. Inyalo med nyathino endo remo. Mar ariyo, thiedho nok mar remo, nyaka ithiedh gima nokelo nok mar remo niendi. Koro ka en sickle cell, nitiere yedhe mwanyalo miyo manyalo duoko kethruok mar red blood cells giendi. Ka en gima chamo ndhudho, to nyaka wathiedh gima chamo ndhudho no endo. Ka en aplastic anemia ma obira kende, to thieth kiwango mogik en mwaluongo ni bone marrow transplant. Mabende ma pod ok yudre Kenya waka. Maso kani nyathi nitiere kod aplastic anemia en nyathi mok nyal konye. Luwore gi kos gi gimokelo aplastic anemia no. Kaka aplastic anemia mabende en anemia mabende yudore kokalo kuom ka ondhudho ok los remo maber, en inyalo fwenye ka nyathi rom nade? Aplastic anemia opogore. Nitiere nyithindo minyuolo gi aplastic anemia no endo. Ka gin gi waluongo ni conditions moriwore, waluongo ni syndrome. Plastic anemia nyalo bet achiel kuom syndromes go endo. Mana kaka nawacho, ka nitiere infections modonje remo, moloyo viral infections, viral infections inyalo thiedhi. Ka nitie ka kansa odonje remo, to nyalo kelo aplastic anemia, kansa inyalo thiedhi. Luwore gi kos, luwore koro gi kos. Nimulo kacha gik moko kaka chiemo makare, wacho ni mano to straight forward, ibo miye chiemo mabende bro konye e gero remo. Wang'iye chiemo ma bro konyo e gero remo, gin chiemo mantiere kod madini mage? Chiemo mantiere kod iron, chiemo man kod folic acid, chiemo man gi vitamin B12, ng'eny gi magwendo. Koro nawacho, kaka nawacho, chiemo ma animal proteins. Sama wamiyo nyithindo giendi chiemo, na mention cha dhiang' momi nyathi kapok ndalo ne oromo, cha dhiang' onge gi iron moromo. Alafu nitiere chiemo ma nyalo geng'o absorption mar iron, nyalo geng'o kaka del kao iron no endo. Chiemo kaka chai, ageni wahero chai, ma kaka wan joluo wanyalo bet ni chai wamadho gi gimo seche te, obed lunch wamadho gi chai. Koro chai ni endi nyalo geng'o kaka
del kaw iron. Mano en madini mantiere majan cha? Madini nitiere chemical mantiere majan mageng'o iron absorption. To nitiere chiemo ma nyalo enhance absorption kaka del kaw iron manyalo miyo del kaw iron mapiyo piyo. Chiemo moting'o vitamin C, wachoni vitamin C rich foods, oting'o fruits ma wang'eyo kaka olembe ma wang'eyo kaka machungwa, ndim, pineapple, mago endo. Awinjo kimulo kacha protein mawuok kuom jamni kata kuom chiaye animal protein. Aneno ka nikelo na picha moro ka Dr. Josephine. Wan gi rech, wan gi gweno, wan gi ring'o, wan gi tong'. Mago gin chiemo mang'eny kod madini. Inyalo kelo iron, vitamin B. To gi alode, na mention green, alode ma green. Man godo ma itgi pek, osuga, susa, dek, spinach, apoth. Awinjo ki itielo animal protein, to yudo ka nitiere nyithindo moko ma samoro gin allergic kata dendgi ok winjre kod samoro kochamo ring'o tiwinjo ka dende kuot. Nitiere kaka oluora animal protein. Ma protein machielo monyalo yudo samoro en mar cham kata ma owuok e lo. Nyithindo aina gi gin wadwa konyogi nang'o? Koro mana kaka nawacho sources mag madini maloso remo gi ng'eny. Wan gi plant sources, wacha alode mag alode goendo. Makoro koko nyal animal to dhi to kapo ni en plant protein to nitiere kako nego bed ni lose mondo madini goendo bed absorbed. Joluno gongero ni chako chon ber molo dhi ajuoga Dr. Josephine. Kapo nono ni nyathini ok en asikla oonge kod sickle cell, ponono nyathini bone marrow ne onge kod aplastic anemia, bone marrow ne tiyo maber. Ere gima onego bed ni jonyuol timo mondo mi nyithindgi gigeng' kik bed kod tuo mar anemia? Okay. Mondo nyithindo kik bed gi tuo mar anemia, nyathi onego bed ni pidho a variety of foods. Chiemo mamiyo nyathi madini mopogore opogore, kata ok madini maloso remo ni endi kende, to madini ma konyo dend nyathi throughout. Mar ariyo, ka nyathi tuo kata dalili nyathi gineno ka nyathi nigi dalili mar tuo kamoro amora, to giringo gi nyathi e osiptal chon kigirit ma nyathi hingre kore ka giringo kode osiptal. Erokamano daktari. Wach mogik madiher mondo miwewa godo odiochieng' ma kawuono kotenore kod tuo mar anemia kuom nyithindo? Kotenore gi tuo mar anemia kuom nyithindo en ni ng'eny gima kelo anemia kuom ng'eny nyithindo en gima inyalo geng'. Ne owacho ni ka nyathi nigi tuo mar malaria, ka nyathi ok chiem maber, koro onego bed ni jonyuol ng'iyo nyithindgi maber, jonyuol pidho nyithindgi maber. Ka nyathi tuo to giter nyathi osiptal machon mondo kik giyud nok mar remo e dendgi. To ne korka pidho nyithindo, korka rito nyithindo diwach nang'o? Korka rito nyithindo nitiere sama nyithindo luwore gi ka nyathi, sama nyathi onyuol nitiere yo monego bed ni pidho go nyathi. Nyithindo ma pok oromo dweche 6 onego bed ni dhodho cha min gi moko mede gimoro amora. Nitiere sama nyithindo tere clinic, moloyo nyithindo ma pok ochopo higni 5. Booklet mar mama ma odhiga godo clinic cha ema nyathi tiyo godo. Iye kanyo endo nitiere instructions kaka nyithindo giendi onego bed ni rito magichop higni 5. Ne samoro nyithindo ma onyuol to minegi odok kata minegi owegi kapod gitindo ne joritgi ma samoro nyithindo ok nyal dhoth kuom dweche 6 mondo miyo geng' tuoche kaka ma nyalo honore kuom nyathi kaka mag anemia. Ne nyithindo goendo nitiere gima luongo ni formula milk. Chiegni gi cha mama. Ok onyal bet kaka cha mama to ochiegni gi cha mama. Erokamano ahinya. Tuo mar anemia en minyalo thiedhi machang chuth ma nyathi bed mangima kaka ngimane onego bedi. Erokamano ahinya Dr. Josephine. Wach mogik miwewa godo mokidwa ni wiwo wil godo kotenore kod tuo mar anemia?
Mana kaka nawacho, tuo ma iwacho maber ni tuo mar anemia en ng'eny gik makelo tuo mar anemia gin gik ma inyalo geng' to kendo inyalo thiedhgi. Koro ka janyuol kaluwore gi gik ma nawacho ma nyathi man gi anemia nyalo bet godo, ka janyuol oneno ni nyathine ok en kare, to nego bed ni oringo kode osiptal mondo opim nyathini endi chon, mondo koyud ka en gi tuo mar anemia to mondo kony nyathini endi. Erokamano. Ni wacho no kacha ni nyalo yudi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Agi kanye kendo? Optimum Medical Clinic ni Tomboya Estate. Ma inyalo miwa namba koso bia Jaramogi. Kubiro Jaramogi to bro yuda kar nyithindo Obama Children's Hospital. Erokamano. Amor keda duoko ni erokamano makende daktari. Agino ni kwa luongi kendo tibo biro mondo mwago mbaka chenro mar penj laktar nikech ka wacho ni ngima en mwandu. Erokamano bro biro. Erokamano mang'eny. Nyithindo gine jo Kenya, gine jotelo kata gine tiengni makiny. Omiyo nyaka ichak rite mana seche momake ich neno nyaka chieng' moro nyuole. Inyalo nyuol gi nyithindo tuoche mopogore kaka aplastic anemia kaka ni Dr. Josephine owacho cha. Onyalo bedo kod sickle cell kaka ni Dr. Josephine owacho. Onyalo bedo kod tuo mar malaria kaka ni daktari olero. En mana ni thoth gigi inyalo geng'. To kata ka ponono ni ok nyal geng'e kaka mar aplastic no, to nitiere kaka inyalo thiedhe. Nitiere kaka nyathi nyalo dak maber kata kodoko ni entiere kod tuo mar anemia. To timatima migapi kaka janyuol mondo mi nyathini obed kod ngima maber nikech ngima en mwandu. Mata e chendo ni en Andutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi ya ilongo ni moto ebele. Edano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12.
Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Another super sato mawarro mekae ndiye chenu milongonifu mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinindwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma tiri no kaukom. Kaumesa na kumuzon kando. Nkoma vitu na nirea. Nongani lin Ramogi nyarnyakachi. Nungani kolo instrumental. Etum dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Jumapili. What? Sanyo kenza madondo iwiche manono. Chaklemo. Tielo marario maro seketore. Kickbay. No. Adwa rakra go 1-on-1. Sani. Kocha Koresa Rio gideki kaparga bichu tieno. Obigo mboto. Okao sufriechi ni mano weba. Mana e Winam Cinema. Silvia. Kodi lula nguka, iti mangwe dirisha wakai. Urigi wachi moteri ni. Donga kale hotel kachako chama you'll decide man in fact otowaro. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo maokwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Geso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Geso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutafuta malipo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Dial *811*345# to get takbiri ya Eid.